Tire achiel kuom gima rowere dwaro en ni mondo riembo jomoko ma gineno ni ok ti e yo makare. Tembe nowacho maber ni an bende chik oduoda. Ok inyal riemba ng'ato maonge wach moro momaki maber ni mae gima kanono timo omiyo iriembe. Doho bende ok oyie nikech ng'ato kata riembo mana ng'ano kamano to dhi e doho to doho chak duoke. Trevor, nitiere thuolo moko ma wuon piny ma gwele ji. Uhuru dongo riembo ji. Uhuru riembo joma chalo Chirchir giri donge inyalo paro. Joma chalo kata mana Attorney General giri donge Uhuru riembo. Ing'eni riembo ok en ni bwana Trevor goli kanyo riembi. Abiro tago koni baka ng'isi no mera. Ko nyanding ing'eni adwa ni mondo ioro boke. Iwachi ni iwuokie gini. Uhuru riembo ji. Kibaki no riembo ji. Omiyo en gi thuolo mar riembo ji. Aungo ojende lwedo 100 ewi 100 ni nitie jomoko onego bedie cabinet no e samo wuoyeni. In fact, Deni Ker dwaro ni mondo duok jo Kenya ire. Bang' lendo manolando tich adek ni koro wito bill ni oko. Chieng' no kata odiochieng' moluwe nonego oluok cabinet neno mogol jomoko mondo chako gwel joma nyien oter ne parliament kata orit ka parliament dhi duogo mondo chako twagi mondo kelgi. Trevor nitiere jomonego oor dala immediately. Wach mar ni chiko duode chiko mago story, mago siasa. Nitie jok ma iluongo ni presidential advisors. Nitiere commissions turi ma onge gik magitimo minyalo kwano. Omiyo wuon piny onego bed kod chir mar goji kalama mondo ji odhi dala. Jomokti nikech mano gima jo Kenya dwaro. Kotimo mano kokwa jo Kenya ng'uono ko chako ng'ado kaka nyo wacho wach mar duoko expenditure piny to chako riembo ji aji biro chako kone nyien ni kara koro chako tich. Koro wadoguru piny mondo waunge lwedo.